Machiegni kendo nyakor mga jwang wadhi mbele gi miweche manyien. Oganda man kod tuo sukari gwenge mag Siaya koro ywago reo kutendre gi yedhe mag tao tuono oserumo siptende. Kaka Andrew Ndego lerono, alwasi ma kama koro kelo ng'ikruok ne lek manochaki mar chiwo geno ne oganda go. Ngima mag oganda modak gi tuo sukari e gwenge mag Siaya koro medo matek kaluwore ni yedhe mag gayo tuono no. James Wagude, laktar mar kaunti no, yango ni kuonde thieth mag kaunti no onge kod yedhe mag thiedho kata gayo pek tuono, gino makelo luoro ne oganda man kod tuo sukari. So most of our patients, we spend time telling them chukweni cardia and yiedhe, so that all your treatment is free. So when they come to the hospital and ask me, daktari, dawa zetu ziko wapi? I really have nothing to say, and it's a problem that has been getting worse. So today they don't have any oral medications, and we need even to go beyond metformin, because today we have new drugs that are treating diabetes that have been discovered, but we are yet to get them in our county. Kata kamano, Wagude yango ni kata obedo ni nitiere nok mag yedhe, tend kaunti no kao kale migao mar thieth ochako chenro mar rakore gi tuono e kind tuoche mamoko. A lot of things have changed, mostly for the better. Even here in Siaya, we've seen the number of diabetics double and triple since 2012 when I started. We used to only have one clinic where we would see 20 patients. Now we have two clinics, a clinic every week. We used to have one clinic every 2 weeks, but now we have a clinic every week where we see 40 to 60 patients. Scholastica Mwende, apisa mar migao mar thieth pachoka, dwaro mondo tend kaunti no wuog oko mar keto kenge maong'ith e neno ni yedhe go yudore mar chiwo resruok gi geno ne oganda go. Olero ni kaka sirikal medo keto kenge mar bero chenro mag thieth tuo sukari e kor gwenge ma pachoka, owinjore tend counties bendo wuog oko mar siro chenro ma kamae bero chenro mag chwalo thieth ne oganda. So the burden of diabetes in our country is high, and as our patients talked about, really a problem of out of pocket. We know this is really a great problem that is affecting actually people living with NCDs in this country. It's pointless paying for that insurance, and when you come to the hospital, you don't get that medication. And it calls upon the counties to really try and support the patients so that they can get their medication where they are. Korka Kore, Director mar chenro thieth e kaunti ma Siaya, Kennedy Orenjo, osingo ni tend kaunti no timo duto e bero wach rakore gi tuo mar sukari e gwenge go. This is just something that needs follow up, so that we're able to get enough drugs. So we are committed as a county that we're going to make sure that this happens. And of course, our patients do not really need to go far and wide to look for these medications, if at all we can be able to provide. And they should work together to be able to reduce this, and of course enhance the bit on care and access for diabetic services. Odiochieng tuo sukari ne ohing nyoro, kathoro mar wach ma higa ni ne neno ni jotuo mag sukari duto yudo konyruok makare e yor thieth. Andrew Ndego, Ramogi TV. Governor County ma Migori Dr.